Sifuna en kaka odwa maduong' to we awach marwa mar odwa ni. Yes. Wan wasewacho marwa ka Josafina. Wan wadich gi ber mar japiny. Economic promise mane mwamiyo jopiny. Ka jo ODM oneno ni economic promise marwa ni walos sirikal ma loso ber mar japiny. To giwacho ni wawuo kumoro achiel. Wanyalo wuoyo. To ka ODM biro gi chilo mar Ruto mosekelo shida gi te ne japiny. To wabiro nyisogi ni ooyo un owetewa, un e odwa maduong', lakini chilo mubiro godo ni to ok apar kwanya dhi godo wuodhni kodu. Temeuru atema gi Ruto maruno, wane kuma ubiro chopie. Kalonzo gini be kobiro irwa, to wabiro nyisogi ni kapo ni un riwruok maru en mar pogo kombe, ni mondo ng'ato obed prime minister, ng'ato obed minister, ng'ato obed ginene. Ooyo, wawe uru siasa mosebedo katimre Kenya kaendi ni. Watime uru siasa mwanyalo ng'iyo ni uchumi mar Kenya ni inyalo lok nade. To wach uchumi ni gima adwa wacho ma ji mang'eny ok ong'eyo niya. Ang'o momiyo sirikand Kenya higa ka higa medo osuru ne japiny? Nikech hola ma bandia, gowi. Ruto osekawo gowi mang'eny ma bandia. Uhuru nokawo gowi mang'eny ma bandia. Ruto ok nyal yawo bug gowi ni. Nikech ne gin gi Uhuru, osekawe en owuon, to ne en gi Uhuru. Gachagua ok nyal kawo buge mar gowi ni nikech ne en gi Ruto sama ne gikawo gowi ma bandia gi. Koro magi chilo mwan wawacho ni ng'ato kik binwa godo ka safina wani. Nikech wan pok wakawo gop gowi ma bandia gi nying jo Kenya. Ma kochopo chieng' ni wabet e telo, to wabro wacho ni bug go hola ni yawe uru ne jopiny. Nyisa ni gowi mane ukawo ni, ndara mane manogero. Pesa ni be nobiro e Kenya ka adier botimo gimoro. Kose pesa ni nodhi ofuk ng'at machielo. Ma gima jogi te ok nyal timo, wan kendwa mwanya time. Ok en gima yot. Nikech jomoko chamo pes machopo mana trillion. Kendo kwasetimo forensic audit kaka jo Safina, pesa ma ng'ato chamo